Machiegni kendo nyakurom Gajwang' chenro en migago, wadhi mbele gi weche manyien. Tend kaunti ma Migori ochiwo kothe ne jopur matindo maromo 5,000 kaka yo mar jiwo weche mag pur e kaunti no ma Migori. Magi biro e kinde ma ripot ma ogol kod migawo mar pur e kaunti ma Migori yango ni kaunti no yande oyudo chiemo matin e keyo ma okalo. Jojuma nigi ler e kaunti ya Migori. E bwo chenro ni mar chiwo kothe ma oting'o mago mag oduma, oganda, bel kod moko, tend kaunti ma Migori geto jopur matindo ma osebedo kod pek e yudo kothe mantie kod rang'iny makare mondo koro okonygi e yudo keyo maber. Kodhi ma kawuono dhi konyowa, dhi konyo community wa nikech wasebedo ka wakomo kodhi ma nyaluo to sani wayudo hybrid ma wadhi pidho. Ang'e ni Nyasaye dhi telonwa, koth dhi chwe ma wadhi wayud keyo maber. Ma girita ni ka koth ogo ni ochwe achweya ni i to gidhi komo. Koro wago erokamano, kothe gi dhi konyowa. Chenro ni biro e kinde ma jopur matindo osebedo ka ywak ni gisebedo kod pek mar yudo kothe manyalo miyogi keyo maber e kaunti ma Migori. Moko kuom jopur manoyudo kothe wacho ni yande ochunogi mondo koro ginuo kothe mane gipidho e kinde mokalo. Gimed jiwonwa e weche mag kothe, kata sani wadwa yudo kothe ka e yo manono, wadhi puro kendo wadhi keyo. Kodhi ma kawuono ni dhi konya nikech ajapidho ga kodhi ma nyaluo, lakini sani kaka adhi yude kodhi kawuono tadhi aparo ni adhi yudo yuto maber. Sasa hivi tumeambiwa kwamba hapa mbele kunaweza kuwa na El Nino, tunaweza kuwa na mvua nyingi. Kwa hivyo lazima tufuate maagizo na tupande hiki chakula jinsi inavyostahili ili kupunguza madhara. Jalup gavana wa Migori Joseph Mairi mano yawo ayanga chenroni mar chiwo kothe ne jopur matindo wacho ni keyo ma okalo jopur ok noyudo nweng'o maber ka bende momiyo gikawo okang' kaka kaunti ma Migori mar jolo jopur mondo giyud nweng'o makare. Ni mpango ya county government ambao tumekuwa tukifanya kila mwaka kupitia kwa Department ya Agriculture na uongozi wa Governor Dr. Ochilo Ayacko. Hii ni kuhakikisha kwamba wakulima wa Migori wanapata mbegu na hii itatusaidia kupata chakula za kutoshelesha wakaaji wa Migori. Japur ka japur yudo kothe mag kilo 2, 4 moting'o mago mag oduma, oganda kod mamoko. Tunazidi kuomba kwamba bajeti yetu ya county katika Department ya Agriculture, kwa maana agriculture ni mojawapo ya zile functions ambazo ziko devolved, ikuwe expanded, alafu ndio tuweze kuwahudumia wakulima wengi zaidi. Jatend migawo mar pur e kaunti Migori Lucas Musenda wacho ni keyo mokalo kaunti ma Migori oyudo chiemo manok nikech koth mathoth mande ne oketho puothe mathoth e kaunti ma Migori. Tuliweza kupata changamoto nyingi. Changamoto ya kwanza ilikuwa kwamba mvua ilikuja nyingi zaidi kupita kiasi, na kuna sehemu nyingi katika kaunti hii ambazo chakula kiliweza kusombwa kutoka shambani, especially sehemu za Kuria, sehemu za Nyatike tulipata hiyo. Alafu pia baadaye tulipata kiangazi. Kwa hivyo kujibu swali lako ni kwamba katika kaunti hii tumepungukiwa na kiwango cha chakula ambacho kinatutosheleza, na ndio sababu mojawapo sisi kama idara ya kilimo tunapeana hizi mbegu ili tuweze kuwasaidia wakulima wetu ambao waliweza kuathirika. George Juma, Ramogi TV, Migori. Gikone to od bura.